gomba ka gi kanyambo kacho ni nitie joma ok mor gi katiba ni ma thuolo mar loke en gima ji gombo agomba. Ineno ka wabunge sani dwaro ni mondo olok katiba mondo CDF ma kot osewacho ni rach cha gimi tielo chung' malongo mondo gimed tiyo kode kaka gitiyo kode. Chien kacha nitie jok mane dwa loko katiba kaito giketo clause moro ni imedo constituencies obed mang'eny oko mar chik. Loko katiba en gima onego tim ka opar matut ni to waloke nang'o, ang'o momiyo waloke. Wage bill ok medre nikech katiba. Wage bill medore nikech gik matimore e sirikal mamalo gi mar gwenge. Nitie gik manonego loki mondo olu line mar devolution, gigo pok oloki. For example, the regional development authorities ka negi okelgi mondo gitim tije masani koro county government timo. Nitie functions manonego odhine county government, functions go pod odong' malo. Kaito king'iyo pesa mosedong' e national government kikompare gima osedhi e county government en pesa matin. Yes, osedhi 3 trillion nyaka devolution bi, to national government osedong' gadi. Koro kaito ka in gi gimilongo ni devolution kata in gi loch mar gwenge, ok inyal bedo gi od ng'ado bura achiel, ok inyal bedo gi a centralized parliament. Nyaka ibed gi parliament ariyo, Senet gi National Assembly. National government chike ma otiyo godo ai National Assembly, gima miluonge ni National Assembly. Kaito e national government kacha nyaka bede ng'ato mang'iyo interest mag counties. King'iyo any government mantie gi levels ariyo mag sirikal, nyaka gibed gi 2 chambers of parliament, ok nyal bedo achiel. Kenya ka wachako independence ne wan gi regional assemblies, ne wan gi 2 chambers of parliament. Kidhi America nitie states gi national government, gin gi 2 houses of parliament. Nigeria federal government nitie 2 levels of government, nyaka bed ariyo. Omiyo ji nyaka gole pachgi ni Senate timo tich ma county assembly nyalo timo, ok nyal. County assembly onge teko at the national level. Ng'ama ng'iyo interest mag counties at the national level iluongo ni Senate. Kigole tidwoko wa e system machon. Nyaka wapar ni katiba ni nolos bende gi jok man gi ng'eyo e yore katiba. Ng'ama chalo Yashpal Gai ma Nyasaye nogwedha tiyo e boye, oseloso katiba kuonde mang'eny. Nitie jok ma ong'eyo kaka katiba iloso, joge manoloso katiba ni. Omiyo koro kwawacho ni nwaparo ni wanyaloke ka gi kacha, to waloko katiba ma wan godo. Giapa ni mai kes manobiro e wach BBI ni jogi dwa amend katiba maloko kit katiba ni miyo bedo katiba machielo. Omiyo kwapar matut ahinya kwa wacho ni onego watim amendment ne katiba ni, wanyakelo lemo akia kite temo loko gima tiyo maber. Aparo ni gimonego watim en implementation, kaito civic education matimore sani ber. Ka gimoro timore to ji wuoyo, ji wuok te. Apani mano duoko ng'ama nowacho mbele kacha ni ni suba gini makedo ne ratich ji. Ji ratiro mari katibo mi ini wachang'o ka gimoro timore marach be igolo duondi. Ok wanya weyo ne jomoko. Bende upenjo kae mana penjo no bende